me. You are making me poorer than richer. Awacho ni President William Ruto oko obuono oganda luo. Ne okwagone kura. Ne wagoyo ne kura kako yeyo, kaka nowacho chan. Wachwa bende wan gi wuodwa mane ochung' mane wagone kura. To noyombowa. Mane momiyo awacho ni wamakre kode mondo watii. Osebet kobiro thurwa ding'eny moingo kata ndalo 8. Kidhi e constituency mara Ugenya, nyocha omiyowa pesa wagero level 4 hospital kamiluongo ni Urenga. Ma omiyowa siling milion 100 gi wiye wagero go osuptal. Ni neno kotimonwa wach mar sukari, wach mar sugar industry. Ogolo deni te through cabinet, through parliament. Owacho nochulo farmers, okelo investors. I expect in another 2 years, Kisumu bro bedo very vibrant. Sama Miwani, Muhoroni, Chemelil, Tiyo, Gawendo, we are going to be very vibrant. 2 years. Lake Victoria, nyocho unveil MV Uhuru 2, and many other things. To gima wacho ni piny mangima sirkal en mar jomogone sirkal kura, especially in appointments. Kidhi kata America, sama Democrats oyombo, tinwango ka Republicans. No, mix. Winji. Another Civil America, they mix. No. They mix. No. They look at expertise. Okay, where Katidhi mana UK. Gimok gi interfere go in public service. To political positions, timiyo mananga moyombo. Kata mana sani kidhi e Senate ma America, kingiyo speaker. And from which side? And from the winning side, because the majority of senators get Republicans. So gima wacho enia, President Ruto gi sirkande oseketo mkakati mabro konyo sirkal marwa mondo grow. Wang'eyo ni piny nyocha tek. Kendo nyocha wakao sirkal gi gope. Kendo adwa nyiso Agnes ni kata baba mane bed president dikoro face these challenges. Omiyo nyaka wamakre together. And most of one kako ganda luo. Nyaka wawach dhok achiel. Wacho dhok achiel okonyiso nyaka wabede party achiel. Wacho dhok achiel wacho nyiso ni kochopo sa dongruok to nyaka wamakre together. Mwawachi ni kae nitie dongruok, okelnwa gima kama, wamake lwetwa. Mane momiyo nakone ni wamakre gi sirkande ni wadwaro ni 2027 wago kura kamoro adi achiel. Appointments modwaro gi abaro mobedo minister koso karomo yoro. So awacho ni watiuru matek, wamakre pamoja. President Ruto temo, and nitie gik mang'eny moseketo kata thurwa. To mogik, Agnes wan kako ganda luo, Ruto en naelot wadwa. Kendo anuoyo ni sama Jo-Kikuyu nigi margi ma giluongo ni Mount Kenya, wabede gi marwa moro miluongo ni Nilotic, mwango gi Masai gi Jolang, mondo wabagen piny okethre. Pinyni ji bagen, ji winjore, to ji kwanyo gima ginyalo kwanyo to gikonyo go thurgi. Erokamano Agnes. Yuara arwaki kendo adwaro ni mondo sani kwa wuok ka register hii kaka member I'm not political. Ni wacho no ken political. Ani coordinator. I am in ODM. You are Akwayo. Ukadonje. Owino kaachiel kod Dr. Agnes Salome kuom kawo thuolo mar okinyi ma